Maseno no amoi to Maseno emonyuolo Jaramogi Oginga Odinga. Mbalariany ma Moi nen asa. Gimarach madowache studio kama ler. Ni politicians kodonjo institution, a running institution mar mbalariany. Man gine magidwaro VC, gine magidwaro jotelo madhi university. University no ok nyal chung. Nikech politicians moko mawuoyo kuom university management pok nonyono kata gate mar mbalariany. Be pok notieko kata form 4. Koro gidwaro muketo ng'atgi mondo gichiem. Koro integrity of leadership mar mbalariany is very important. The standard, educational standard ma joma puonjo e mbalariany go is very important. Nitie nyaka joma puonjo e mbalariany mantie gi fake university. Ka in fake, what product ni bokelo? Donge fake student. Koro management mar university should be left to the Ministry of Education and not to the politicians or to the executive. It should be an education matter. So ngat miketo kanyo onego bed ngat monge running an institution. Ngat mone umtie gi management principles. Ngat mantie gi integral values. Ngat mantie gi ethics kata gi etiquette. So kama mbalariany marwa koro wadwa keto jathurwa no onge gi management skills. Wabo chal gi Moi University. Koro akwayo serikal the management of universities should be left to professionals who are well prepared to manage higher institutions in land. Daktari, bedo gi workforce moken motivated. Keto rang'iny mar somo kama chal nade. Kata mbalariany ma Jaramogi kama intiere obed mamoy obed mazite kama wan ka kod Peter Osumba. Ka japuonj onge gi chia mano madhi nyime kod puonjo. Jopuonj tiere oko gine ng'anyo, ok winjgi. Japuonj bedo threatened ka gin e riwruoge mag UASU ikono gin e Woguru kata wachung kata wariembo. Miyo gi bedo gi chir machal nade kata ka gidhi e klas karatiro magi kata welfare margi bende ok rangi. Clifford nane iwacho adier. Adwa wacho ni ka jopuonj mantie mbalariany onge gima okelo gi mbalariany onego gipuonj nyithindo. Intimidating a student wantie gi systems ma waluwo iluongo ni disciplinary system in every university. So disciplinary kelo nyaka senate, kelo nyaka jopuonj te ma board of management, the management mar university. Students nitie gi process. Kaka I handle Sani Jaramogi Oginga Odinga students complaints. So all student complaints make Jaramogi Oginga Odinga I'm handling, including help, including the teaching process. Kaka ipuonjogi. Koro onge kaka wan Jaramogi onge student minyalo intimidate. Ko kamano to in kaka waseriembo lecturers mang'eny mane intimidate students. Ka students nitie gi facts gi witnesses mekgi. We tell you Jaramogi is not the best place for you. Koro gima kwa japuonj kodonje class konge gimotimo. He will not be intimidated. Nikech japuonj ko bedo intimidated, koro intimidate students. Kata gi missing marks, mage matimore missing marks. Japuonj nyalo lalo nadi marks mar students mobet e class motimo. Koro gima wacho jopuonj mapuonjo university. Penjri ni karatas makaon kata en mar degree mokwongo kata en mana mar class apar form 4 mang'eny gin gi fake form 4 certificate manyocha yud serikal vote neno iriembo gi pole to anti-corruption ethics and anti-corruption tinde owacho ni iriembo gi maonge kata payment. Koro in ka in ja Kenya mantie gi fake certificate tipuonje mbalariany akwa